wach nodhi bedo ruoth. Amepata neno ya kwamba atakuwa mfalme. Onyal wuotho wuotha kamano ya koro. Hata tembea tu kwa sababu yeye atakuwa. Magi jotelo mathuon Hawa ndio kiongozi wa jasiri manoyie mondo yanygi. ambapo walikubali watusiwe. Nyaka Daudi bed ruoth kaka ne Nyasaye Hata owacho. Daudi akuwe mfalme jinsi Mungu Wayieyo alisema. ni nyalo loko minyiew gari. Tunajua tu unaweza fanya biashara mpaka ununue Moro gari. nyaka bedi mocha gik midwaro. Lakini kunaye mtu lazima kuweka ambapo alifanya ukakuwa na vitu. Thuon moro. Mfalme fulani. Nyaka bed mikanye yalo ka gedo to tienda biro kuot kae to wenyege biro kod gedi. Ah, jenga. Achumi. Nimesimama. Nyasaye an kachulo fi to nyithinda dibiro rano koni ma ok ran. Nikilipa karo watoto Miyo tang'e ni wata. gi pesa nyalo puonjo. Ninajua uko na pesa Tago utawafunza. mondo inje wachna ni godhiambo. Lakini nataka kusikia neno lako. Magi jotelo mathuondi Hawa ndio viongozi wa jasiri manodagi. ambapo walikataa. Ni Daudi ok podhi. Daudi ataanguka. Nyaka obed ruoth Akisema kwa mfalme ka wach nowacho. jinsi iliandikiwa. Jomadongo biro winja koro. Wakubwa watanisikiza. Wagik ka nikech jomoko. Tumefika hapa kwa sababu wengine. Amen. Wan gi ndalo migombo ni ng'ato pandi. Tuko na wakati ambapo unataka mtu akufiche. Lweny ng'eny migombo ng'ama nyalo pandi. Vitu ni mingi mpaka unatamani wakuficha. To ok opandi nikech en gi dala mogero mipande ji. Akufiche kwa sababu amejenga bomu ya kuficha Opandi watu. nikech weche miwacho. Anakuficha kwa sababu mambo alikuambia. Winjo ka wechego umi. Hiyo mambo ilikufunika. Wechego oyieni mondo ichak iyud teko. Hiyo mambo imefanya umekuwa mjasiri tena. Wan gi ndalo ma ng'ama pandi nyalo koni nindi. Tuko na wakati ambapo mtu unaweza kuambia lala. Chung' nie got aduong' ajaritani. Nimekusimama kwa mlima, nimekuwa kiongozi wako. Iduog ripot ni nyoro kaka nyiwuoyo koda nindo tera. Wakujebe asema jana ulinena na mimi nimelala. Magi jotelo mathuondi Hawa ndio viongozi wajasiri mane odong' gi dala moro. ambapo walibaki na boma fulani. Kanyuola osewacho nopodho. Kama ukoo wamesema imebaki, Ka jogweng' osewacho noonge gimoro. watu ulimwengu wakasema hakuna chini. Ka ji oseluonge ng'ama ofuwo moral. Kama wameitwa mpumbavu mjinga, To jomoko ma wuochegi oti. na wenye wako na viatu imezoeka, Joma churi oloyo gi rwakruok. ambapo mume wao amekushinda na mavazi, Joma onge udi mabeyo midonje. wenye wana vazi wana machumba sawa, Morama rama ka gidagi. ambapo wamekwama wakikataa. Nyasaye nikech chi liendni. Jehova, huyu mjane Gi 50 be e lwete. na 50 aliye naye, Dalani be nyaka nitimne gimoro. boma pia utafanyia kitu Webo bede rangeye mag miere midhialo. Pake kwa kama maboma ambapo wanasifu, Ok en tekoni nyathiwa. si kwa nguvu yako ndugu yangu. Kata ka waloso dalani mondo yalie. Hata ukitengeneza hii boma wahubiri, En a nengo ma dichuogni okawo. ni gharama ambapo huyu mwanaume amechukua Dhako moro achiel ma wasigo nyoro. kwa mama fulani ambapo ameteswa. Koni chokruok ma kodhijo nabuogo. Anasema kwa mkutano wa Kodhijo Moro niliepuka mondo omany kaka in idwa rwaki mondo ichiem. ili nitafute jinsi wewe unaweza vaa na ukule, Moro lwete ni nono. pengine mkono iko tupu, Otime ne rangach moro. akatengeneza kwa sababu ya lango Wasigo fulani osechielo kendo olorone. ambapo imefungiwa tena Idwa ni imefungiwa. dhakono oa e rangano. Hiyo mama atoke kwa hiyo lango, Ok inyal dhi ka in kendi. huwezi enda ukiwa pekee. Wan gi joma nokwongo biro e dalani. Tulikuwa na watu ambapo walikuja kwa hii boma, Moro ka wan pok owarwa. kama sisi hatujaokoka, Moko nie liel moko ngima. wengine wako kwa sakafu, wengine Weche wamelala. mane giwacho ndalogo. Mambo ambapo walisema wakati hiyo, Samoro wan ema koro waneno. wengine sisi ndio tunaona Ka muma wuoyo e Isaya. kama Biblia inanena kwa Isaya, Keto jorito ohinga. ameweka walinzi kwa kiongozi, Adagi ni ok ginindi kata nindo mako ji. nimekataa wasiolala kama Adagi ni ok giyue kata onego giyue. huwezi kunyamaza hata kama ni wakati wa Polis medo kupumzika. bank nyalo nindo gi bunde. Polisi anaweza lala na bunduki, Bodyguard nyalo nindo ka gari ringo. Askari anaweza lala kwa Yalo kiongozi. notam ni ok nindi. Kiongozi amekata Nyaka silaha, miere mane gidonje kichayo. hata kama wanadharauliwa, Okre miere mideo. imekuwa maboma inadharauliwa. Hallelujah. Mpaka ikuwe maboma ambapo inasifiwa. Onge yueyo, onge nindo. Hakuna kupumzika, hakuna kulala. Apime gi nyathi ma nyako. Nililinganisha na mtoto msichana huyu, Michipe koja klas 5. alikuwa na inuliwa kama akiwa darasa la 5. Odagi ni nyaka chieng' gik manowacho kuom otimre. Imekataa mpaka vitu waliyosema kwa kitendeke. Waring wadog e ruodhi. Rudi pale kwa wafalme. To janabi donjo thinyore. Nabii anaingia anajitokeza. To Zadok jadolo kod Benaya wuod Jehoiada gi Nathan janabi gi Shimei gi Rei gi thuondi mag Daudi ne ok giluwo Adonija. Kendo Adonija notimo misango gi rombe gi rweth buoch gi gik mamiyo matimo misango but lwanda. Odiko mano pinyruoth mosetine. Odiko hiyo ni mfalme ambapo asatumiwa. Oseyeng'ne. Amesachinjiwa. Amen. Amen. Osedolne. Asafanyiwa, amesafanyiwa dhabihu. Ng'ama nyap ting'o bade ni gino osewewa. Mdhaifu anasema hiyo kitu imetuacha. Oyud dhako momakore gi janabi kama wabiro winjore kata ok idwaro. Amen. Kama baba ameshikana na mnabii hivi tutaelewana hata kama hutaki. 10 waring wadhi. 10 tukimbie twende. To janabi Nathan gi Benaya gi thuondi gi Suleman owadgi ne ok oluongogi. Eka Nathan nowuoyo gi Bathsheba min, min Suleman kowacho, Pok iwinjo koso kaka Adonija wuod Hagith obedo ruoth, to Daudi ruodhwa ok ong'eyo. Amina. Amen. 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 Awacho ni dhakono nigi nengo. Nilisema huyo mama ako na bei. Emomiyo janabi otwere kuome. Ndiposa mnabii amekwama kwake. To penje. Akamuuliza, Gimoro timore oko ka. kuna kitu inatendeka hapa nje. To chieng' ma uwuoyo gi Daudi Wakati mnanena na Daudi, ni odi chieng' mono weye ruoth. boma yako watawacha mfalme. Ne antie. Nilikuweko. To wach manowach cha. Na neno walisema, Ikiaye, uijui, Daudi be kiaye. Daudi pia ajui. To kaka an ema noketa ni kik ayue. Kwa sababu mimi ndio niliwekwa nisipumzike. Mpaka kijana wako akuwe mfalme. Gicha chalo gima yombowa. Kama inatuacha. Nyumbani mar Yesu Kristo. Yesu. Kod dhako gicha chalo gima dhi. Ni kama inaenda. To ne antie chieng' miwache. Nilikuweko wakati wa kusema. Yala som piyo piyo wadhi. Yala soma twende. Eka Nathan nowuoyo gi Bathsheba omin Suleman kowacho, Pok iwinjo koso kaka Adonija wuod Hagith obedo ruoth, to Daudi ruodhwa ok ong'eyo. Emomiyo koro, asayi, yiena ng'adni rieko mondo ires ngimani kod ngima mar wuodi Suleman. Amen. Amen. Ng'ama ng'ado rieko no? Nani nakata hiyo maarifa? Mnabii. Mano be yo achiel monego idwokago but onego iring idog e Isaya. Ungerudi kwa Isaya. Tidwoka gi Mumba Isaya. Umerudi na Biblia Isaya. Jarit. Ni kiongozi. To nokoni kik iyue Usipumzike nyaka dhakoni mpaka huyo mama yud gima ne iwacho. apate kile ulisema. Amen. Amen. Omiye misik dala moro. Amepewa mzigo ya bomba fulani. Otamore kapok dalano onge kwe, oonge kwe. Amekataa kama hiyo bomba ijafika kwa amani. Kapok dalano olocho. Kama hiyo bomba ijashinda. Ting' badi ne Nyasaye. Amen. Wadhi ma winjore. Tutaelewana. Amen. Amen. Okoni yie ng'adni rieko. Kubali nikukatie maarifa. Amina. Amen. Jaduong' nong'ado na rieko to ok oware. Mzee mwingine akikatia maarifa hajaokoka. An gi muma e lweta. Ako na Biblia kwenye mkono. Dhier duong' marach. Lakini fukara ni Koro adhi doyo. akaenda kubalilia. Koni wuod omera, Kijana, ndugu yangu, wang'adni rieko. wacha nikusaidie. Weche gin ariyo. Mambo ni mawili. Dhi ei aochu, Enda kwa bahari, ipur. ulime. Tekoni ni Nguvu yako kipidho ga alot ibiro chamo. ukipanda, To kiweye ka jirani, ukiwacha kwa jirani, ibiro siko gi kech. utabaki na njaa. An gi picha na moro managoyo 2003. Alikuwa na picha ambapo alipiga elfu mbili na E tatu aochwa kama napidho alot mogolo 15,000. kwa bahari ambapo alipiga alipanda mboga ikakuwa Sani elfu mana mbili na loge tatu. ne konyo ji. Wakati yeye ndiye alinawa Amen. kusaidia watu. Rieko inyalo ng'adni kidwa dongo. Unaweza saidiwa kama unataka kukua. To chako wacho na wach moro man gi iye. Akamwambia neno ambapo iko na ndani. Kuni wakoni pogruok me kind somo gi warruok. Wacha nikuambie matengano kati ya masomo na wokovu. Warruok ichamo ka onge richo. Wokovu anakula kama kuna To dhambi, somo to kata jaricho tichamo na misara. masomo unakula hata kama wewe ni mwenye dhambi unakula msara. Koro un ka udhi gi warruogni Sasa nyinyi mkienda na wokovu mok ugo e puonjo nyithindo. ambapo mtui kusoma Mire hizo- mosesomo ok unyal piemgo. na maboma ambapo umesoma muta pigana naye. Nikech in chieng' midonjo e chode Wakati umefanya usherati, to warruok oweyi. wokovu imekuacha. To jamsara choda choda. Na mwenye msara anafanya tu usherati, Luongo jachode ni mpango wa kando. anaita usherati mpango wa Ochamo kando, wa misara. anakula mshahara. Amen. Amen. To koni wa Amen. Ting' badi mar Yesu Kristo. Amen. Amen. Yie mondo ang'adni rieko Wacha nikukatie maarifa, mondo gima yombi ni wageng'ne. ile kitu inakushinda tuizuie. Ting' badi malo ne Kristo. Mkono kwa Kristo. Asom yala. Asoma twende. Dhi idonji ir ruoth Daudi kendo iwachne niya, Yaye jaduong'na ma ruoth, ok ne ikuong'ori gi jatichni madhako kiwacho, adier Suleman wuodi nobed ruoth bang'a, mi enobedie kom duong'na. To ang'o momiyo Adonija odoko ruoth? Ne, kapod iwuoyo gi ruoth kuno, an bende anabi bang'i mondo ami wecheni obedi adier. Akia karibu winjore ne ng'ato. Hapo imeeleweka. Dhi ir chuori. Enda kwa mumewe To nikech oluora kwa sababu ananiheshimu. kendo an janabine Tena mimi ni mnabii. aserese lwenje mang'eny manonego podhie. Nimemtoa kwa vita vyote ambavyo Ang'e ni nyaka ochik tene wechena. Lazima tege sikio kwa mambo Kapod zangu. iwuoyo kode Kama bado unanena naye, abiro mondo ami wechenigo teko. nitapea maneno yako nguvu. Mano janabi. Hiyo ni mnabii. Kapod iwuoyo Kama bado unanena, ma piny osegeng'oreni ambapo ulimwengu imeuzuia wewe, ionge kar kalo. hauna mahali pa kupita. Amina. Tadonjo nikech ne antie. Nitaingia kwa sababu nilikuwepo. Amina. Sani nyathino nyadhi timo aboro. Sasa watoto walikuwa wanaenda kufanya darasa la nane, Moko nokel for the first time ka koro ji dhi e penj. wengine waliletwa kama watu wanaenda kwenye mitihani, Moko nokel ka jo klas auchiel. wengine waliwekwa kama darasa la sita, Mano osechiwgi e nyim Nyasaye. walitolewa mkono wa Mungu Ma misango gi ochul. mpaka dhabihu Ma ikalipwa, janabi owuoyo mpaka chon. mnabii akanena tayari. Koro wuok e piem ji 30 me klasgi. Sasa ametoka kwa watu 30 To dhi piem gi ji milion achiel. Atashindana na watu milioni moja Janabi wuoyo gi min-gi. na mnabii ananena na mamaye Ni wach mane wawacho mano migolo del cha. kila ambapo tulinena ambapo ukatoa E sama ichako timo rehearsal, wakati watu wanajaribiwa iwachna uniambie mondo ami wecheni nipe maneno yako obed adiera e nyim Nyasaye. iwe ukweli mbele ya Mungu. Koro Nyasaye min akeyo Mama Keyo nogonyona diel alitoa mbuzi kolawo somo mar rangae akitafuta masomo ya boma yake, higa mane wawuoyo miaka ambapo tulinena odhi piem gi nyithi jomwandu gi jopesa atapigana na wale wenye mali. ipare nyathi dhako ne kind nyithindo Kumbuka mtoto huyu mama, wakati anabi mondo ami wecheni teko nitafanya maneno yako nguvu. winji ni kedogo kendi Angalia vita yako unapigana naye mwenyewe. oseloyie kimanyo jayalo Ikikushinda ni watafuta mhubiri, oseloyie kimanyo warwa Ikikushinda unatafuta wacho wokovu. wacho godhiambo ng'ato nyalo winjo Kile nasema jioni mtu anaweza sikia. kapod iwuoyo gi ruoth Kama bado unanena na mfalme, pimone gik mosetimore unamwambia kile imetendeka, inyise piny ruoth mosebuodho unaambia mfalme ambapo imepita, abiro donjo gi e kore kanyo utaingia pale katikati. kaka Daudi oluora Kama Daudi ananiheshimu, kendo gena ong'eyo ananitemaini, ni lochne anajua ushindi wake. wan emwachung' toke Sisi ndio tumesimama nyaka mnara, notim gima dwaro letende kile tunataka. amina in ere ng'ama miyo wecheni bedo adier Nani anafanya mambo yako inakuwa ukweli? lamo to ang'e ni jalambo got Sinajua wewe ni muumbaji wa mlimani. kilot to ere ng'ama miyo wecheni bedo adier Ukishuka nani anafanya imani inakuwa ukweli? amen amen Najua wewe ni muumbaji. but nyaka bed ng'ato Lazima kuweko na mtu. ok Nyasaye setieko lamo Mungu, nimemaliza kuomba. weche mawacho ing'eyo Kile nimesema unajua, but giapogo ne wuod yako lakini nimemgawia Mungu. ebe kamobede to iyiem Yeye mahali ameketi osiem e dalano ne Nyasaye anakumbuka hiyo boma. manatimo e dalano Anaambia kile mlinisema. be onyalo wacho ndalona mag nyawo Unaweza sema wakati wangu wa udhaifu. emomiyo dor kanya kecho chungo Ndiposa Dorka kecha kasimama. Paulo ok ochandore gi lamo Paulo hakusumbukana na kod maombi. lweny mogik gi dalani Anasema vita imebaki na hii boma. mon mochung' mag lietegi Na wake wajane ambapo gi wako. joyalo mane dhakoni Na konyo wahubiri ambapo huyu mama kama alisaidia. biro mana mondo akonyi dhakoni kelo kwaye nyimi Mimi nimekuja tukusaidia kuomba Kaponi pamoja tijni omedo gi mbele ili kazi iendelee. duog dhakoni obed mangima Leta huyu mama awe uhai tena. anabi mondo amiye wecheni obed gi teko Nitampea neno yako ikuwe na uhai. kata okiwinja kawuono ibiro winja kiny Hata kama utanisikia leo, utanisikia kesho. okiwinja sani ibiro winja ka lweny Hata nitie kama utanisikia sasa, utanisikia kama vita kilokori iko. acham gachich ma ng'ama iromogo onge Ukiangalia kulia na kushoto, kama kuna gik ma mtu kanisa manileme nyieri umefika mpaka mahali penye unaomba jayalo wanakucheka. biro go dama achiel chien nikech lwenji Mhubiri wakashuka kwa sababu ya neno lako. kanisa be opogore owuok oweyi Kanisa wamegawanyika wakakuacha. chieng'no ibiro paro wach mana apuonjo ndi Siku hiyo utawaza kile ninafunza. piny nodong' gi ji adek Ulimwengu ikabaki na watu odong' watatu, gi Dibora gi Jael ikabaki na Dibora na Joel. ka onge ng'ama chielo kendo Kama hakuna mtu mwingine tena, ka giringo gidhi ir Barak wakakimbia kuenda kwa Barak. Barak oting'o bade malo Baraka akainua mikono, kone lweny ni kata iting'o dwokone nasema hivi vita, kama umebeba ka jibu ok lake, ikede ok adhi kama utaenda sitaenda. lokore ringo Jael Anaingia anaitwa Jael. Jael namba oloko Jael namba imebadilishwa, loch to dhi biro ushindi itakuja ok nomi mon duong' na itapea watu ushindi, ok nomi chwo duong' itapea wanaume ushindi, obiro miyo mon duong' itapea wanawake ushindi. ere ng'ama odong' Ni nani amebaki? Bikod Nyasaye abe wiya osewil Anasema hata mimi nimesahau, niketo jorit e dalana uliweka viongozi kwangu, lweny ne ok nyora manind koda lo itakwenda nishinda pakilala na kaonge mateseka. network mar pinyruodh roho Kama hakuna network kwa ufalme wa roho, badi malo ne Yesu Kristo inua mikono yako kwa Yesu. Amen. Ok en wach awacha jowadwa Si neno tu wapendwa, waseneno tumeona kata Kotimore. Ikitendeka. Amina. Mana higa ma koro watieko ni. Miaka ambapo tunamaliza E dwe mar adek. kwa miezi watatu. Amen. Amen. Ema nyathina oyudo thuolo mondo odhi e college KMTC. Ndio mtoto yake amepata nafasi ya kwenda kwa college Wan KMTC. e yalo Alego dala go uma Kogangi. Anahubiri Alego kwa kina uma mwana wa Uganda. Jayalo achiel ma wan go nindo batha e otanda machielo. Mhubiri mwenzake amelala kando yake kwa kitanda To chini. oleko joyalo adek. Anaota wahubiri watatu. Oleko Yugi Kutin, Anaota Uyugi mwana Uthim. oleko Isaya Kotieno, Anaota Usaya mwana Otieno. oleko Kuta Komach. Anaota Ukuta mwana Omazi. Jogi wuoyo. Na hawa watu wananena. Thuolo mwagikene, Wakati tumefika, Nyasach Ogalo dwaro pesa. Mungu wa Ogalo anataka fedha. To uwinjo kama oninde, Anasikia mali amelala. ni en gi 1000 kuome, Ako na 1000 kwake. odwaro kelo siling 500. Anataka kuleta 500. Jokoni ok odwar pesa nus, Hataki pesa nusu. odwa pesa te. Anataka pesa yote. Ka piny oru sa 12, Ikifika saa 12 okelo na 1000. akaleta elfu Koro moja. 1000 makeloni, Hii elfu nimeleta. aleko lek moro. Niliota ndoto Ka fulani. en pesa midwaro, Kama ni pesa nataka, kuong ichak gi pesa na. anza na yangu. To kapok ogik sa 1, Na kama ijafika saa 1, to pesa odonjo e simba, pesa ikaingia kwa simu 39,600. 39,600. Kapok piny ogik odhiambo, Kama ijafika jioni, pesa machielo biro. pesa nyingine ikaingia. Koni jodongo adek mobedogo, Wao wazee watatu walikuwepo, moro ka moro asegonyo ne dhiang'. kila mmoja nimetolea ng'ombe, Ka wach manomiya agonyo dhiang' kila baba inafanya ninatoa ng'ombe. en somb nyithindo. Ni masomo ya watoto. Ka Nyasaye otamogi, Kama Mungu amewakataza, ok ginyal yweyo. watapumzika. Amen. Amen. Aseketo jorit, Nimeweka walinzi, ok giyud odiechieng' gotieno. hawapumziki usiku na mchana, Nyaka chop ikal lwenyno. mpaka upite vita yako. We dhi kendi nyathiwa. Wacha kwenda peke yako ukimtoa. Amina. Amen. Ok onego iwuo gi ruoth Enda ukanena na mfalme kapok ilaw. kama hujashuka. Abiro mondo ami wecheni obed adiera. Nitapea maneno yako ikuwe ya Nyasaye kweli. dhako mogo chonge pinyni. Mungu mamu huyu kwa mpiga Nogonyo suka ne omiya 2000. alitoa suka nipe 2000 Nowacho ni onego kik kwam kama udi ojakwame. ili boma yake sibaki mahali Iko wa boma kala achiel imekuwa. bang' kapok otieko ot. Kama hajamaliza nyumba yake. Amina. Amina. Inyalo winjo ka nitie wach mowacho. Unasikia kama neno anasema. Ting' badi malo ne Yesu Kristo. Inua mikono kwa Yesu. Tiek mondo wadhi e wach mar ariyo. Maliza tuende kwa neno la pili. Owacho niya, mi Bathsheba nodhi ir ruoth e od nindo, to ruoth noti ahinya kendo Abishag ma nyar ja-Shunem ne tiyo ne ruoth. Kamano. Mi Bathsheba nokulore momiyo ruoth duong', kendo ruoth nowacho, wach ang'o mokeli? Mi nowachone, ruodha, nikuong'o gi ratichni madhako kod Jehova Nyasachi, kiwacho, adieri Suleman wuodi nobed ruoth bang'a, kendo ebedi e kom duong'na. To koro ne Adonija osebedo ruoth, to in jaduong'na ma ruoth ok ing'eyo wachno. Kendo osetimo misango gi rueth buoch gi gik mamiyo gi rombe mathoth. Bende oseluongo yawuot ruoth duto gi Abiathar jadolo gi Joab ma jaduong' oganda, to jatichni Suleman ne ok oluongo. Koro jaduong'na ma ruoth, in ema wang' jo-Israel duto ng'iyoi, ni mondo inyisgi ng'ama nobed e kom duong' ma ruoth duong'na ma ruoth bang'e. Ka ok kamano dibedi kaka jaduong'na ma ruoth nonind gi kwerene, eka an gi wuoda Suleman ibiro kwanowa ka jo moketho. To ne kapod owuoyo gi ruoth, Nathan janabi nobiro. Amina. Amen. Kapok otieko. Kama hajamaliza. Teko ode odonjo. Nguvu ya nyumba yake imeingia. Amuri obiro goyo wach. Amuri amekuja kwa boma. Achiel, Moja, kiwinja ka wachako. ukisikia Ok nikianza, odewore ni misango osetim. haijalishi madhabihu. Amina. Ok luong reconciliation. Haimalishi. Onge campaign machielo. Hakuna kampeni nyingine. Kendo iwinjore. Ok odew ni jalo majirani nosetimo ang'o. Haijalishi kwamba huyo mtu amefanya nini. Amuri obiro. Amuri imekuja. Iyiecho otese mane osendiki. Wanararua makaratasi iliyoandikwa. Iluongo joma geche oseringo mbele gi mondo oduog chien. Wanaenda gari ambapo imekimbia irudi nyuma. Iduoko mpira idhi chome e chuny pap. Wanarudisha mpira unaweka katikati ya Magol kiwanja. mane osendik adek kuom achiel dok ariyo kuom achiel. Mpaka wale ambapo waliandika 3 kwa 1. Akia ne uraro nang'o gi Nyasaye. Wale nena vipi kwa Mungu? Koro te gibiro karang'o? karang'o? Kiongozi, unakuja wakati gani? Unani mi weche na obed adiera. Ili mambo yangu kuwe kweli. Dalani ema asetimene. Hii boma ndio nimefanya ushuhuda. Dalani ema asegonye dhera. Hii ndio nimetoa ng'ombe yao. Dalani ema owetena osewacho naketho chiemo. Hao ndio wamesema unaharibu Dalani ema chakula. oseluong joyalo ni chotena. Ndio wameuliza ubiri Ratego ndalo romo. Wakati imefika. Adhi dhi e rangaya. Yes. Ndio baba yangu. Ni weche na obed adiera. Achiel be winjore ne ng'ato. Dini liweka kwa mtu. Nyasachwa to biro limowa. Mungu wetu atatutembelea. Aonge luoro kuom Manuel. Sina Sina neno. woga kwa Manueli. Wabe nolimowa. Sisi pia alitutembelea. Kanyuol ose celebrate. Watu wa kwao tayari kama walikuwa Kabuche wameshangilia. mang'eny oselowa. Kama watu wengi wametushinda. Ne wadong' kwapando gi jonabi. Tulibaki tukiwa na wanabii. Okoni onge wach ogalo. Hakuna jambo ogalo. Abiro biro Nitakuja mondo ami wecheni obed gi teko. nipatie maneno yako. iwe na- Wamanye dhako moro e pawni. Wacha nitafute muka Koro to kuwanja. kawuoyo tasewuoyo. Hata kama kunena nimenena. Kagode taseidho. Milima nimepanda. Kachiwo taseteme tekona. Matoleo nimejaribu na Pok nguvu. owuok kaka nadwa. Haijatoka vile Nyithinda nilitaka. osesomo. Ni watoto wangu Tich wamesoma. pok giyudo. Hawajapata kazi. Yore mag college pok oyawore. Njia ya college haijapatikana. Asetwenyo gode. Nimepanda milima. Weche gani ne ok awacho awacha. Haya maneno si kusema Moko tu. nakalo kuom joyalo. Nilipitia kwa Mana wahubiri. arwako e mesana. Niliwakaribisha kwa Moko meza. nakano kuom mon mathuondi. Zingine niliweka kwa watu. Mana aranogo e wuoth Nyasaye. Nilikutana nao kwenye Ibiro mwezi. karang'o Manuel? Unakuja lini Mondo Manuel? imi wechena Ili upatie neno yangu. obed adier. Iwe kweli. Haleluya! Yeah. Inua mikono kwa Yesu. Amen. Amen. Kapod iwuoyo gi ruoth, Kama bado unanena na mfalme, pod iwuoyo gi Manuel. unanena na Manueli, Abiro biro nitakuja mondo ami wecheni obed adier. nikufanye maneno yako iwe Kata ok ukweli. wawinjore kawuono, Hata kama tunaelewana kinde leo, gi thuolo biro biro. kuna wakati utakuja Kendo nipenjri kibet. utajiuliza ukiketi, umechelewa kwa nini rafiki yangu? Umechelewa kwa nini? Wechena masewacho e gode ing'eyo. Maneno ambayo nimesema Kaka mlimani asetiyo wajua, nigi teko ma ing'eyo. maana nguvu zangu Arito unajua. mondo weche mana awacho kodi Na ngoja maneno niliyosema loko nawe obed adiera. ubadilishe iwe ukweli. Nawacho ni biro puonjona nyithindo. Nilisema utanifunzia watoto, Nawacho ni biro genona. nilisema utanijulia, Nawacho ni ne tekona duto. nilisema wewe ni nguvu yangu Nawacho ni yote, onge ng'ama chielo mageno. nilisema hakuna mwingine Ndalo te anayekusaidia. hekalu Nyasaye. So wakati unapita Lwar gi gi wiya. unapiga siku, Iweyo piny ne ng'a? unaacha ulimwengu kwa nani? Mondo ne Yesu Kristo. Badi malo ne. Inua mikono juu kwa Yesu. Jadima wach ma wacho ni gwedho. Wangapi ambaye jambo ambalo unasema na wabariki? Achiel en pinyruoth mosetine. Moja ni ufalme ambao umetumikiwa, Okawo sumba mar lweny. imechukua wakati usehemu ya En gi vita, janabi e iye. ako na nabii ndani yake. Ka misango olosi kendo moromo loso. Kama dhabihu imetengenezwa katika meko ya dhabihu Gimoro inayotosha, chando bako moro. kitu ambaye inashika mke fulani. Ni an mumbi saa noloka. Biblia ya Isaya Ni ilinibadilisha. aseketo jaricho ohinga mag dalani. Nimeshaweka walinzi ya boma Giywe lako, odiochieng' gotieno. hawatalala mchana na usiku. Badi malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu Nyaka Jerusalem. mpaka Yerusalemu E dala ma ji te pako. iwe boma ambayo watu wote wanasifu. Be dalani osegik e pak. Kweli boma yako imefika kwenye sifa, Be dalani osewuok e jela. kweli boma lako limetoka kwa Jomoko gereza. ngima gi giwegi. Wengine wanatafuta maisha yao Ema wenyewe pok gigol e jela. na wengine wametoka kwa Koro gereza, dak e twech. walikuwa kwa kifungo. Amina. Amina. Ahero dhakoni. Napenda huyu mke. Waringo wadhi e weche mag ndalo mokwongo. Tukimbia tuende kwa mambo ya nyakati ya kwanza 29, 21. 9:21. Amen. Amen. Winj dhako